andni. Okay. Joma kedo gi sirikal nigi nyiego, nigi mirima, nigi sigu. Koro ok ginyal ng'ado buch sirikandni maber. Joma nigi nyiego gi jomage, gi jo opposition, koso civil society, koso Gen Z, koso ng'a. Mokwongo adwa nyisi ni Kenya ka onge gimoro ni opposition, kaluwore gi chik ma wan go. Wan gi minority gi majority. To mar ariyo mabe onge en wach mar Gen Z ni. Gen Z ni nopondie toke. Gik minene timo ni Gen Z otimogi. Joma dwa nyisi ma aluongogi ni mau manyien. Maparo ni gin kende monego gitel Kenya ka, jomoko konego tel. Ema nodhi opondo ni nitie gimoro ni Gen Z biuru udhi e street. Idhi kiparo ni mago mbese ni dhi e street. Kara jotelo mag gini to pondo. Kadwa nyisi gimomi jotelo mag gini opondo. Sama ne Gen Z okwongo dhi e street tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo. Ng'ama nokwongo chung' molandonwa ni jogi onge jatendgi, onge kabindgi, onge chambgi. Ne en Rigathi Gachagua ka en Mombasa. Dong mano tadier. Kano oluong Gen Z ni mondo dhi e bura mar Raila moluongo. Ni mondo koro wabed gi intergenerational conclave. Tiende ni intergenerational, tiende ni generation muti obedi, mediere obedi, ma Gen Z obedi. Ng'ama ni winjo kowuoyo lo Gen Z, Rigathi Gachagua ka en Amerika. Ni ok gidwar wach bakamano. Kata Gen Z sinyo wuoyo kendgi e Kenya ka mwalimu. Onge Gen Z ma wuoyo kaka ng'ato gi onge jotelo. Kaka dhano man gi pache gi ratiro mar Gen Z mane mano wuoyo nyisa nyinge mondo anyisi gi omiyo no wuoyo. Moko nyo wuok Kaluo, moko wuok Central. Nitie ng'ama wuoyo pache kaka kora wuoyo ka gi pacha ni ok dang awach na wuoyo ne Luo, ok dang awach na wuoyo ne sirikal. Mago ng'ama no wuoyo gi pache kaka oparo nikech pod ogalore, oparo ni nitie riwruok moro miluongo ni Gen Z, onge gima kamano. Ok iwuo ne sirikal but iwacho weche sirikal. Weche sirikal tawacho nikech ayie gi sirikal. Ing'eni iwacho ni lwedo mapidho ok deka. Lwedo mapidho ok deka. Ati ng'eni ni usegoya ka ni sirikal